gima ting ma jonyuol wan ting ma kaka wan jonyuol ting ma wan go wa support nyithindwa yo machalo na wa support nyithindwa mokwongo lemne nyathini mano is another bigger support lemne nyathini nikech nyathini ngeni en mana Kenya ka ma ngata kono ni kik idhi iriwri gi bad group koro nyathini kik odhi oriwre bad group akoro nyathina mondo kik odhi oriwre koro bad group ni eno akanye ngata ne Kenya ka ma janyuol ka janyuol ngere nyathine kende ma ok nyal create bad group koro mokwongo walem ni nyithindwa mar ariyo oningo beni wawuoyo gi nyithindwa in part of the support why engage ka gibiro ngi kaka nyathini obedo ni kaka osebedo ka timo ga e sikul to mokwongo tudri bende gi jopuonj mondo iwinji ni ke jopuonj gi ema dil gi nyathini ni ng'eny gi kaka jonyuol samoro wabedo ko aparo ni nyathina tato ber koro ko nyisi ni nyathini ema yud kawuone e dometri gi njaga to wache pok no bilo nyaka no bi kendo kwaya owere ng'ama nyalo paro ni timo kamano onge watudre gi jonyuol wambe watimni wa plan kama oningo bene wachoro kama bene wachoro ni ka idwaro siling 200 300 wambe mondo wachor korwa kikwa bene serikali saidia wambe korwa wan watimo nango korwa nikechero government oseoro ma nitie bit mar jonyuol be wambe watimo wachor korwa mondo wakony nyithindwa mondo dhi school kamano atonya kasani bende nyalo wacho ne kaluore koda ni entama ma kato bedo ni nyithindo manitire school kacha gin bene gibobedo ka gifela mano pressure mano mar timo penja to jopuonj to bed kod ikruok mane kato bedo ni jopuonje makinde mathoth gin bende nyalo bedo ni kaluore kod achiedh nade makoni kod kocha ma jopuonje bende nitiere godo moko kuom gi osebedo ka ywago chudo matina kata nok mar chude wang' sa kachiel kod koso bedo kod winjruok makare kod sirikal jopuonj to eta mar adek ni gikre yo machalo nade kinde makoro gibobedo ka gidhi puonjo nyithindo e skunde mopogore Olema. Erokamano. Joyce jopuonjwa amiyo gi atuomo percentage mamalo ahinya. Wamiyo gi percentage mamalo ahinya jopuonjwa dhi e yore gikalo yore mang'eny. Jopuonjwa mondo gidil gi nyithindo ma nyithindo dhi matim penj gikale yore mang'eny. To mokwongo bo wachako dwoko ne government erokamano kuom golo wach mar PM. Wach mar PM no be chako keto pressure kuom jopuonj. Koker ni PM ka result igolo tiwacho ni school kama moyombo miyo kata jonyuol bendo oseriembo jopuonj ka gitingo boke ni ok wadware nikech nyithindo ok tim maber koro kane government ogolo wach mar PM kata mar kato ni ini namba 1 namba 2 cha o reduce pressure no koro jopuonj o prepare ma momiyo pressure de momiyo samoro wabedo gi chochni mayudo ka japuonj odhi okwalo nyathi penj wachakwa kwayo keche chudo mar sirikal kuom jopuonj be mang'iyo penj ging'iya ne chudo mar sirikal kuom jopuonj gi nikech Joyce kimi siling 1,000 odiochieng to school moro koni ni we nyithinda gi okwal penj wadhi miya 20,000 japuonj ni nyalo bedo compromise omiyo condition be mar jopuonjwa bendo ng'i maber mondo kik gibed compromise sama nyithindo timo penj ma keto chochni mar kwalo penj e kinde kama to but jopuonjwa osebedo ka timo matek ahinya for the first time iyudo ka jopuonjwa kan gik ndalo timo penj ka koth chue to japuonj oting'o penj e wiye kokala ora pok na neno ka koth chue to ji oting'o balot e wigi kaka laora ibro kel ndege mondo kal balot ni otimre nade to jopuonjwa dhi atwa mamala ahinya mondo gini penj ni otimore maber makata koth chwe to mana ka obano long to timore nade koro jopuonjwa beno ong'igi to pressure sane to government osedwokonwa piny mar PM mar keto ni ka PM cha ne mi wacho ni mondo kikambe kara ng'ato dito moke wakwal nyithindo gi penj mondo ambe kik janyuol kiny biriemba ni an mokari school maber kamano adwa ni mak paro no gi kanyo wakaw yo madundo nyakwara moga